Erokamano nyakwara mogi kuom yiero Ramogi TV otieno mar Jumapil ma kawuono ni tarik 21 dwe mar 9/2025 arwakni machiegni twak mar Atil. Kaka Lydia Okeyo nosenyisi ni wan kod wenda ka wadhi go mbaka kotendore kod weche mag chal mar piny Kenya ahinya to kotendore kod weche mag siasa, rombe to kod mago ma inyalo ne kaka campaign nikech iwacho ne ka siasa orumo to machielo chakore. Githuro ni ero ni mondo mi arwakni machiegni adhi bedo ka kod welo ariyo. Wendo na achiel en Chal Osako ma wuod Kabonyo Kanyagwal, wuod Nyando, ka achiel kod Noah Ochola ma en wuod Homa Bay. Wadhi bedo kodgi kae twak marwa tieno ma kawuono mondo wagoe mbaka ni to weche mag piny Kenya chalo nade. Noah ikore kona machielo ka chande kendo adwa ni mondo akunga miya ni Osako thuolo mar moso mana nyikwara Mogajwang' mondo ka wachako to koro wachako iwacho ni riat nyawang' ogwal machiegni ahinya. Machiegni Osako. Erokamano ahinya Bati. Yes. Mokwongo akawo nafas ni makende mar moso oganda jokanyanam ni oimore uru te. Ang'eyo ni gineno maber kendo amor kabisa kuom biro ka kendo. But moduong' moloyo akawo nafas ni makende mar gone Roll Media erokamano. Un joma beyo kabisa. Chienge ta njan gi nyasi maduong' ma oyiengo piny to neno ka karibu loro bana station kubiro nyasi na. And I'm very happy, amor kendo chuno beduru kamano. Ang'eyo ni ok nutimo nikech ohera, utimo nikech osiep ma wan go kodu. Nikech de ohera ji mang'eny mohero to samoro kochope gwegegi. But en osiep gi gik mwabiro wacho kae. Miyo samoro nyalo kwanyo point mondo bed ni at least Jakabonyo ma Kanyagwal nigi wacho maber ma piny nyalo winjo. Okine jafwambo ng'amoledhi. Onyalo biro go ijek to bende ong'iyo ni to gweng' chalo nade, ang'o ma jopiny wacho nikech ing'eni nyasi machalo kod mago weche jawuokie. Kendo ing'eni to oganda nigi kwayo mane. Obiro choko tiro ka resruok bende wuok mana kaluwore kod samoro wuodhe ma ji nyalo dhiye oko. Erokamano amor nikech biro nu kamrongo ne omiyo ni achiel ariyo adek weche mag dongruok mag ndeche gik ma sirikal wacho nikech nitie ndara moro kanyo mawuok chika ka dhi mambo leo gigo. At least nuneno achiel ariyo adek moko minyalo ketie mesa. Kata munyalo wuoye mondo ka nitie moro maber to wacho ni sirikal temo, oro ka nitie moro to wacho ni sirikal onego dhir. Omiyo nago erokamano. Erokamano ahinya. To in iwuon Osako nyaka gitinende ni osechopo atamalo adi nikech sirikal jiwuoye aneno ka nyaka gie sani Noah kadonjo kendo wadwano mondo wago kode mbaka achiel kachiel. Wadani wawuoye kode wang'ini to gin weche mage matimore. Osako ji osewuoyo ahinya kotendore kod weche mag chal mar piny Kenya. Jatend piny William Ruto osebedo ka oketo maino e weche mag neno ni okel achiel mar oganda ahinya to bang' ng'anyo manobede pacho ka. Rombene mathoth bedo e par loch mare miluongo ni State House. Akiani ma ini wuon ikete ratile yo machalo nade. Obero piny en achiel mar piny koso en gima jomoko neno ka gima itemo mana wuond godo oganda jo Kenya. Erokamano but ing'eyo chik number 1 article 1 of the constitution kata iluongo ni pend chik kare mokwongo wacho ni teko ni lwet japiny. Nyiso ni kata William Ruto boss ne en jopiny. En an gi in go wado ma wuode Homa Bay ni. So samose yier jatelo koro timo japiny gik mowinjore timnegi. Ting'eni nyaka ne piny chakre nyaka noyudo uru. Kar jot mar ker en kama ji osekawo ni en kama lich ma president mokadho miluongo Uhuru Kenyatta ndalo kono kano wadho leme kapok wachako weche mag siasa gi. Kata simo kinya donjo go migogo picha. Nyiso ni en kama noketi ma ji koro wacho ni to ka koro nikech in ma onego bed ni en kama nyalo leme ker. Nikech en kar jot mar ker. To joketo ni ka en kama koro ker mokalo kano keto ni en kama restricted. Ok inyalo kata time anything. So ing'eni kawo ng'ato kaka koro jokanyagwal mikel State House. One, ging'eyo ni kare State House ne en kama onego ji dhi lim. Number 2, giyudo time mar rado gi president. President rado go ok yot. Kata mosa rais kama ok en gima yot. To kinyalo rado gi nikech seche ma obiro ma ji obiro State House cha security koro ok tight ahinya nikech mondo ichop State House kanyo nitie kuonde okange mikalo mondo ichop kanyo. Yes, imipuodhi. Mipuodhi. Manyiso ni sama in kanyo no nyiso ni koro ok in ng'ama nyalo timo gima rach ne jatend piny. So kichopo kanyo to yot mondo mi koro interact gi president kata inyalo dhi wuoyo gi president mose and all that. So mano kende kiwere gi modong' ka mano kende nyiso ni nitiere geno moro kuom japiny gi ker. Number 2, an asedhi State House
visit mopogore nyaka gi asedhi mopogore opogore but maduong' en ni to rado ma ji biro State House ben kod ohala ne japiny idhi dwoko mano noka no wuno Ochola ndiko ka kendo iwuoyo to ka oketo luongo nang'o wine e yotas machire nyano ang'eyo ni machire nyano kaw thuolo mar moso nyikwara moga jwang' mana gi kama Osako wego no mbi wache ni wuon limbe ma sane jatend piny temo gwelo godo jopiny mondo donje kare mar jot mar jatend piny mondo gigoe mbaka en onyiso mise mara erokamano ahinya kuom gwela ka mondo awuok awuono e studio ka amor mar romo mondo abed wawuo gi jo-Kenya gi jopiny weche madhi nyime sani. Limbe mar gwelo ji mondo dhiera gine State House en gima ber to bende en gima rach. Tiende ni en pala mang'edo kone gi kone. Joluo wacho ni pand Kisii. Pand Kisii. En kama. Ng'at migwelo cha mondo dhi orom gi rais to gi ng'at moko gwel. Ing'e ni population mar Kenya ji ng'eny. Yes. To problem nitie gi ji te. Kigwelo ji 20 to ji 30 nigi problem. To ji modong' ji 10 ka. Gito gibiro paro nang'o. Giparo ni wan kare rais paro mana joka ok parwa. Problem mar kaka nyogwel jopuonj gin nitiere gima sirikal ogolo ma chik ogolo mar pinyni ma wacho ni japuonj nyaka ndiki gi TSC ema golo chike mondiko jopuonj. Sama sirikal kata mana rais odonjo kolungo jopuonj kigin matine ni koro gitim ang'o giketo TSC kando. Matine ni koro chike mantiere monego bed ni luwo ratiro mag piny monego bed ni luwo koro tiketo ang'o oket kando. Kondika ni mondo abed japuonj nitiere contract mimiya ni kindi japuonj magi mibiro timo magi monego tim to manga monego bed answerable to tende manga monego bed ni penjo tiduoko. To sama koro ikalo joge to in jatelo maduong' iluonga an joka koro ka bibi ng'iyo chikgi nikech asewuoyo gi jatelo maduong' moloyi ing'ama nondikani. Samoro pinyni dwarore ni mondo sirikal ka wang'e kaka watiyo gi ji mondo waket siasa kando to gi gimiluongo ni ratiro mar tich. Ka ndiki ni kwayona to ane mamiyi mshahara. To ng'at mondika mamiya mshahara mano ikia be okonego bed ni donje. An aneno ni luongo ji mondo odhi e State House jopuonj ahinya. An japuonj by training. I'm a teacher by training. So I know how this works. Ang'e kaka gini tiyo. Onego bed ni wawe mondo gik mwaseketo ni tiyo oti. Ratiro moro ka moro kan jopuonj oti, kan polis oti, mondo ng'ato bed ni omiya tich monego ati atimo. Ka jogo fail to wasiemo gini ang'o momiyo kari ka fail. Okay. But erokamano ahinya no wuoyo maber. But gima nyaka wang'e ni ing'e ni president en kizungu wacho ni en head of state and government. Nyiso ni en wuon piny. An ok abi wuoyo jopuonj mokwongo rombegi. An kaka nwadhi kaka Kisumu County. Jogi okawa ji nikech nitie gima iluongo ni leadership. Kaka an inyalo kawa ta represent youth. Nyiso ni youth owacho ni Osako dhi wuonwa e lowa. Nwadhi gi governor and the county government and leaders. President ok dwar ni orado gi jopiny te, ok onyalo do gi ji te. Nyiso ni okawo representative mag different sectors kata kuonde mopogore. Ka nwadhi ka Kisumu County nitie ng'ama notelo kanyo en governor nikech governor e wuon county. Wan wachiwo views wane governor mondiko proposal. Gik manowach ni dhi tim te ne jo Kisumu County. Kawuono onge kamochung'. An wuod Kabonyo Kanyagwal project mar recha dhi mbele. Mano ne governor okwayo. Gik manokwate dhi mbele. Ndara moseyudo kochendo ma wuok Miwani, Mamboleo Miwani cha. Contractors near site. Gik mane governor okwayo affordable housing and gik moko te manokwa ne dhi mbele. About teachers. Ing'e ni mwalimu wacho kare kech koro wacho ni mwalimu by training. Ni ok ber ka president rado gi jopuonje to kadho jotendgi ma en TSC. To ing'e ni agenda mar president en bottom up.
bottom up ni chako gi piny kasi bire diere ka kasi di malo mane bottom up. And again sama jopuonjo ng'anyo jonyuol ok blame ga TSC, i blame president. Ruto dak chul jopuonje, Ruto dak timango nono sama jopuonjo ng'anyo. Sama problem ni school kaka sani wan gi problem mag CBC and challenges matin ingine jok blame ga TSC kata jo nat kata jo kupet, they blame state dong ne president. So ka president oluongo jopuonje, actually no luongo jopuonje to no luongo the leadership. Aparo ka mwalimu naneno luongo nade naneno Missouri to naneno Oyu niso ni Missouri ochung ne jo kupet, Oyu ochung ne jo nat. So niso ni the leadership mar jopuonj ne nitie, and then tiene nyaka gik mane gisayi napani mwalimu wacho na kach koro kanya wuoyo on their behalf, but onego wang'e what was the outcome mar meeting no mane onego discuss ka kech meetings mosebedie. Actually president osarado gi the counties, the leadership mar county osarado gi Siaya ma Orengo nowacho ni gik mane wacho te dhi mbele, Homabay to ok nya wachi kech en gima nie public domain, Migori and this. So onego wang'e ni to meetings gi be ginyuolo lemo. Ng'ato nyalo penjore Osako ni ang'o momiyo State House en gadget mar ker igeni wan ker nigi office miluongo ni Harambee House mane kama chik oyiene timo gige ma official maja kama odak ma chik onyise ni koro in kiwuok e state kiwuok e Harambee House serado gi setimo gige ma official to this State House, to State House kanyo be nitie office president, onyalo decide not to go to Harambee House to tiyo e State House kanyo nikech mane kare jot mare modak. So kaka sani kwacho ni kiwuok ka to RMS omiot moro bathe kacha mo official residence mari inyalo luongo Osako gento madho go chai to go mbaka upimo piny. So there's no problem luongo ji State House. Okay. I aparo ni an gi paro mopogore, and I believe in systems. Tende ni na golo example ranyisi mar jakwath ma kwayona dhok. Jakwath ni amiye pesa, ambe miya pesa kamoro. Jakwath kunego ng'e ni pok ochula kore momiyo pok achu. Kawa yiero TSC ni mano e gima sirikal ogolo ni deal gi jopuonj. To achako wuok kendo achaka wuok kaka an rais. Kora daro ngu jopuonj direct. Ma TSC representative nentie koso ne onge. Nentie. Kati TSC representative nentie as in what capacity? As the TSC. As the TSC capacity. TSC is mandated by law. Japuonj, jadung Noah. Ka jopuonj gi beno go kura. Kopogore gi bedo ni gin jopuonj gin raia ma jogo kura. Mogo kura ne rais kata sirikal. Nitie richo kolungi mondo gipenj wach. Nitie richo. Nikech piny ni okotingo jopuonj 10 kende 1010. Piny ni Kenya ka otingo over 34 million. Sani they were almost 40 million. Kidwa ni mondo luongo jomoko mi yiera ni magi joma dani mondo luongi. That is not right. Nikech problem ka nitie japuonj kaka ng'iewo sukari e kaka amba ng'iewo sukari. Kaka japuonj ng'iewo chumbi kaka ng'iewo chumbi. Koro kupona dwa yiero jopuonj ema luongo. Kare kora luong ji te jo Kenya te. And that is why we are short what should change the institutions monego bed ni tiyo. Nitie gimiluongo ni representative democracy. Teneni ayiero mondo dhi wuona. Koro ka joma yiero ni mondo dhi wuonagi koro awegi aluongi direct. What happens to the democracy we voted for? It means it negates the vote. Mane watimo. Tenene watemo, we are strangling democracy. Watemo deyo democracy manye waketo. Kana se yiero ni dhi wuona. Kicha kiluonga. Ang'ama no goni kura. Iluonga ni koro biane mondo wuo kodi. Tenene what should circuit democracy? So just finishing. So what I'm trying to say here, Kaber, this country has problems. Monego bedo sorted out. Kata bedo ni ng'iyo e yo mopogore gi luongo ji State House. En yo mane? Yo monego bedo ni ng'iyo number 1. Problems ka nitiere kaka koro sani nyawan gi problem mar ji hinyore sani. Awinjo ka ne mheshimiwa ma Prime Minister Raila Amolo Odinga ne temo wacho gimiluongo ni referendum. Nitie chike mosebedo kok ti to chike gi onego bed ni tiyo. Samoro referendum ok nyal loso gi, samoro be nyal loso gi. But we must have a national dialogue. A national dialogue cannot be done by
inviting people to State House. A national dialogue means national. State House means State House. State House is mano koma rais mobede mondo rule piny. Okinyal luongo the whole country to State House to have a national dialogue. Anapogora gi wach mar luongo ji State House mondo have a national dialogue. National dialogue ji wacho niya wan gi problem. Samo luongo ji State House mtene oyie niya problem nitie. Bi mondo watch problem no. Emo luongo ji. To samo watch problem. Amo luongo jopuonj, police ni kure. But jomodong ne kanye. But okay, ka jopuonj mo luongo. Jomodong ni kure. Nikech wambe ano ka japuonj. To an ke problem. Masamoro lo mar jopuonj no. Ato bro winja sadi. But wuo. Igeo meeting ne. Okay. Wacho na ngomio ji di State House. Ok jopuonj dong. Yes. Jopuonj ka nyodhi. Ruto no wacho no sitiko rado gi ji State House. Dong meeting japod mbele. Osero ko rado gi stakeholders. Actually before jopuonj no rado gi jomeru. To be kata man. Osero kata wananchi ni ama wuka ne osero rado koda. Ang'o miyo owadwa majawa mabeni. Neno mane jopuonj marach. Number 2, apenje japuonj. Iwacho ni mondo president owe luongo joma ni pinygi, omany jotendgi. Iparo nade gimoro nitie manye PS mar jatenda gi Murkomen ochako miluongo ni jukwaa la usalama. Andona ochalo gi gima president timoni. Ingeni assistant chief makanyagwal karwa kacha kama ntino Kenya. Ingeni problem okonya wuo gi RC. To ka waziri dhi obedo kama to nyo wach niya ni kora assistant chief nyalo wuoyo mbele PS kata CS. Nyiso niya ni nitie samoro assistant chief inyore to assistant chief constitutionally onego wuo gi chief. Mane boss ne, mane immediate boss ne. So yudo ka samoro wuo gi chief to chief oluru dio ok nya wacho ne problem mar assistant chief. So ibro paro ne kitambo chief wuo assistant chief watch problem ne di chief ma chief watch ne dio ma dio watch ne DC or DCC ma DCC chop ne county commissioner ma chop ne regional commissioner ma chop ne PS igni abicho rumo. So nyiso ni ka president nyalo wacho nikech mwalimu wacho ka penje ni sani ka koro mwalimu jopuonje nigi problem gi weche mang'eny mag systems. So TSC nyalo solve the problem. The only person who can solve the problem mag jopuonje ni president. Number 2, nyoko kawo jopuonje. Nyoko kawo the leaders mag leadership mar jopuonje. Nikech okenya tingo jite. Kata sani wach national dialogue mwacho no. Kaka uno president wacho maber ni wadar di referendum modern national dialogue. Ok bi kawo jite ma G45 million Kenya ok bi bede State House. Or kama wach ni ditime dialogue. Ibu wach ni wadwaro party leaders. Raila Amolo Odinga bro de to represent the ODM te nyaka mani Kenya mkago. Ok bi tinge kate. Ibro kawo ni dwaro youth leader. Samoro youth leader ni en mana Nairobi ka to represent nyaka youth mani Kenya dhiang e kalachuonyo. So yiso ni we must first accept ni kose lung leadership. President lung leadership not ji. Okoka ka ji ni ani ka wura ro jopuonj. Jopuonj mapuonjo St Mary's kena ngo o wacho ne oyo to wacho ne chairman mar Kupet ni adwaro leadership mar teachers kelnwagi. Then o yiso ja TSC adwaro ge jopuonje alfa par. So ngene kinyalo kawo leadership nikech anyaka sani pokonyo ka jopuonjo complain. Actually you are the first teacher ma complain e TV ka. Nyakanya meeting no wa. Ukaonyo ni dikite gimada pe. Nte gimada wacho ka. Ingeni ntiere Osako paro ni ya. Ni the president's problem and him on sort out problems magjo puonj magjo. No, because Majo Kenya. Yes, that is not his problem. No. The constitution exists ni mondo solve problems magjo Kenya. Yes. Kuponi intere complaint don't get. Yes. President okentije mondo luongo jopuonj problem wena jopuonj negi riwruok. It is not about teachers ko watching. Okay, wawi jopuonj kada police nigi riwruok margi police service commission. Exactly. Hotel negi IG. Exactly. Mondo ngo bed ni tero problem no kamoro kapoko chopo ne president marani ingene mar UDA ni bottom up. Gimatimore wawe agenda mar UDA okdonjka nikeche agenda wa hivi samano campaign motel no gi party leader man president ne wan gibi ni manifesto ilungo ni bottom up economic transformation agenda mano fail e momio leader milongo Raila Amolo Odinga nodonje mondo konyu no gino no mano no fail e mio Raila Amolo Odinga koro donje mondo timnade mondo konyu nikech mar UDA no fail koro wan kaka jo ODM wadonje mondo wakonye omio kata sani why do you have us in your own board dok wacho weche mi wacho gi weche mo wacho go broad based to Raila Odinga no ni but we are realistic we are realistic so ODM get ODM mo kwacho weche gi no one realistic
unrealistic. ODM unrealistic. Kiwinjo kaka party, no, kiwinjo kaka party secretary general wuoyo. Party secretary general. We are very realistic. Mano is neither here nor there. Wang'yo ni romo mar jatend nitiere point moro ma Osako kelo kama dwani mondo wang'e gini kasa biro gi penjo machielo. Yes. Wach mar jokwala usalama, Yes. romo gi jopiny, magi mitimo e kor gweng'. Yes. Opogore gi ma jatend piny luongo e paro jot mare. Exactly. Yes. Giga ariyo gineno ka gichalre koso gipogore Osako. Mar ariyo, Yes. kaponi dang county governments, governor, Yes. wacho ni an governor ma Kisumu, kuom ranyisi, an governor ma Migori, an governor ma Homa Bay kata governor ma Siaya. Koro adwa luongo ji mowuok e wards bire ofisa mar governor kata par jot mara. Onyalo bedo gima chalo nade? Koponi ma nyalo timore. Ma penjo mondo wang'e ere yo maber ma inyalo tim godo twak gi jopiny. Aduoki. Yes. Ing'eyo, president has a right, kech maja kar jot ne, mondo luong jomo dwaro, mondo wach wechegi. Number 2, wachako wacho ni agenda wa en bottom up. Number 3, mondo mi ing'e ni mondo mi japiny kata mondo mi governor yud nafas laro gi president ok yot ga. So kiluongo jokala luongo ni delegation. Manyiso delegation nyiso ni gin group mo otelo ne sectors mopogore opogore. So koluongo gi wacho ni kawuono ni mondo jokisumu bi wach problems gi. To gimonego wach ka batie ni meetings gi be gin gi olemo. Mane mana chako Osako. olemo tinende ya. None gi penjo wane ni Osako. In kaka jakisumu ni dhi State House. No dhi chiemo kama. To ang'o ma State House no sekelo ni Kisumu County? Osako ni dhi mana ina dier. Inyalo nyiso wakane koro wago mbaka eratil ka wapimo gi geratil. Nyiso ni bati mae gima notimore, mae gima nowacho. Mana wacho kani mokwongo kan wadhi no kaka jo Kisumu County before wadhi governor noluongo wa Kisumu Anyang' Nyong'o. Mopimo nwa gik ma moiso ne wachuru kiny wadhi State House wachuru pachu. No an kaka youth na wacho pacha and all that. Kwase wacho nikech koro en governor endo ja ODM to wane broad based. Koro kwa nyalo pingo weche mang'eny nikech koro en jatendwa. Kwase wacho to wacho ni wan wadwaro kaka an personally kabonyo kanyagwal projects cha onego bigi lam ariyo manyiso na achiel wuok Rabuor kadhi Nyang'ande, achiel wuok Korowe kadhi Nyang'ande. Governor ondiko piny ndara mathagowa mar Miwani ni nowach ni dhi losi kabonyo kanyagwal pidareji gweng'wa kucha pidareji owacho ni ere ka wajalo dikes or wadwa kuny koruso en dam kech nochung ndalo urucha mondo ochak tich iwinjo gigo affordable housing. Gik mamoko gik markets actually Aero market, Kombewa market, all these markets. Kan wasewacho gi governor nowacho ndi ondiko piny. Nyaka nwawuog State House. Kawuono gigo dhi mbele, tich dhi mbele. Kabonyo kanyagwala project dhi mbele, all these projects dhi mbele. Liso ni kaka yo Kisumu County wan gi profit. Right. Or I mean wan gi ber. Siaya County, the same thing notimore Siaya. Kawuono gik moko timore Siaya. So onego mwalimu nje ka jopuonja kanyera dapa ni poka 2 weeks. Onego wang'e jopuonjora nyegi chiwa ngone president to bose timgi. Okay. Do mani an ayie gi gima wachogo. Ayie kodi kendo ok nadagi gik motimgo. Ochiw ndara, ochiw pi, ochiw gik mokwayo go donge. Koro da penchi. Ana somo. Baba wa uso lo. Yes. Mutera university. Somo matieko. Mogona rambe matieko. Koro antie. Koro pimo kelni. Ana wuon. Ataremba piko. Andaremba. Gi degree nano. Aremba piko. How has it okonya gango? Gimanyaka okongo wangi mokongo kapok parana mawuoyo. Gimanyaka okongo ngi mokongo niya. Ere kaka wan gigi translate inyalo ger nwandara kaka ja Homa Bay. Ana Homa Bay. Inyalo ger nwandara awuoyo. Inyalo ger nwandara inyalo ketnwa pi to ndara ma tokni mari ndara gi. Onge mtoka ja Homa Bay kata di. Inyalo losnwa na market na paya. To paya ni mtokni ma ginene yedhi maringe nam ma gine rech kaka ma jo Homa Bay ngere di. How is it telling me? What I'm trying to say is this. Listen. Okoning listen to reply. Atieko. Our focus should be on empowerment. Onongo beniki mora mwatimo, how is it going to bring back? Erika kodi duogo noa investment no a community. Kata listen. Kuponi sani wanginyitindo unemployment is the biggest problem in this country. And our youth are crying. Umi wan gijen zi problem.
Kapo do bedo gi problem machala ina ni ke okel dara okel kiango mago gik moko mane watimo chon seriously nia no kel dara wadwaro ni ya ere kaka jomo unotieko school dwa yudo employment ere ka yudhe wagi makoro kelo problem ndara makoro maginege gikelo problem nyabu must listen to them ere kaka wadwa konyo gi mondo gitimango gi yud empowerment gi yud pesa mfukoni kiko na neki anoger ndara kia okel kiango how is that going to help you no kauponi ne onge ndara to ichiwo ranyisi ngama samoro tieko university ntiere jo marimo pikipiki ma samoro kotieko university ntiere bene jo motieko university marito mondo chamoro ka Nyasaye yaw negi kamoro gidonje tich to kel ndara to pikipiki ne samoro chandogi nikech ndara ne onge koro ginyalo dhi mayot japiny ma samoro nyalo wuok e point achiel kadhi kamoro koro nyalo tiyo gi pesa matin nikech koro ndara ber ma ere kaka in wuon okine ni okelo konyruok ne japiny kata yote yore aneno okelo konyruok ne jopiny taneno niya kane wacho ne wuoyine wacho ni bottom en niya ket pesa mfuko na komondi mondo kokel na ndara to kata kapiko nano tapiko yudo kamaringe maber tenenia koda wuoyo tenenia what I'm trying to say adwani mondo gini winj maber don't listen to answer listen to understand kecho kwagiuka gimatamo wacho niya kaoponi wadwani mondo wa develop pinywani miluongo ni Kenya ni wakao ng'ato kutiko school twamiyo monyalo wamiyo low mondo loop go wawe loso nengo wawe temo pie mondo apakame nam obed mukwe apakame nam biro bedo whether we like it or not kata wero kata kwadage tapakame nam biro bedo wamiyo low kako biro pia apakame nam mano wach nisema ni golo ubro punjore mano okay eso sa amor gede mwalimu do mosega chunge mpidonge ndalo moko chien kacha mwalimu ala munya side this time kichunya kiyombi ero kamano adhi yombo kendo kani poli chu whatever little support man ga bumi ero kamano ngiyo mwalimu okinya wacho apa ni ikungora matin chon kani wuk Omabay katito tidhi Omabay ne jitiyo gi marango mana diere and pek mana jineno samaju katito nyaka Omabay no piot sane nyalo kaw 45 minutes ka gachi ber bichopo Omabay town so kata ne tich onga kidhi piny wa masawa ka you believe in ndara en lam to wan gwen kucho sane kidhi e ndewa kucho ti iora la malam road kamae matin to jiwacho ni tiyo maber kidhi gel yeri gima ndara konyo go piny actually ko negi pengi mana diere ndara is the best thing makanga to kelo ni lam kaka Omabay dalo kumia moso ya Omabay town odo mana ge chata kendo bedo city kotio president William Ruto makoro wacho kanu kutiyo maber Poka wacho ne wada ko maniketo wacho donga koro iwinjo gimode kwa ngere mwalimu ok jite serikal moro ma dhi los wacho ni gidhi loso ne vijende tije tok nya dik jite de serikal diko jite kata bati de koro tije de TV ka nyiso ni gimode watima serikal William Ruto ni ka meeting mose tim apa ni mane agenda makawuono ka meeting ma timo state house nyalo konyo joturu mwalimu joturu osebedo gi dhier for 20 years nikech waonge ndara kata Omabay face ne kawuono ino da kabunde kata kawuono loso ma kanya sawo yito kata mana jambo jati biro kabunde sami wacho ne samoro dawe moro nyalo access kabunde to jiadi in ngato ka in nyalo yudo ndege samoro in gi meeting moro nyaka dhi Kisumu koro kidhi kabunde waketi je levels maromore ino kinyal tiyo gi samoro nyalo tiyo gi ndege to ntie ngato manya riembo piko ma every week or repair pikipiki nikech portals ng'eny Omabay portals ng'eny Omabay county kauno kandara le riso ni pikipiki oriembo fuel kende problem ne ntie samoma moro manok nyala tiyo maber do paya kacha nikech niche security rad to kauno kolos paya cha muket nyaga market maduong' cha riso nyalo kada usene kasa biro tiyo so ando kenyalo wacho ni entire Omabay county ni onge ja Omabay matiyo gi paya onge ja Omabay matiyo gi ndara mano to wach mane awacho niya ingeni nitie gik moko mix up ka okonyalo bedo ni all over before I was born there was a project manisika dwatimo and I believe ni negi wacho ni ignorance poverty disease yes and those things are still there but awacho niya sani kana adongo when I was growing up nitiere gik moko ma George ni kadhi abedo sirikal adhi gero ndara adhi kelo no hospital adhi gero no sikunde and right from the time when I grew up nyaka sani the agenda has remained the same the same thing mage wacho what I'm saying is this nitiere it's time to move on
ndara kane pok gigero koro kik gilando ni wagero ndara koro kel ndara midolando sani sirkal mabiro bo landango ndara Tenani will keep on repeating the same thing over and over. I want to say for the record, on national television, I support President Ruto. But I also want to see that he's, urged, encouraged to move on. And we must encourage him to move on by saying things that have not been done, rather than saying, oh, he has done this, therefore, hallelujah. Listen. We must say roads should have been done 20 years ago. But no, he has taken over. Yes. What new idea he's bringing apart from what those guys told us? Okay. Those guys told us roads or stores. Your story. Even your but your story. Can you know paya ndaluru mauma becha? Okay, the paya maruto. Kuro watching the Ruto ogolo story tiyo. It's a city. Correct. For the last 2 years. State House, correct. Okay. So you blame process manokaloka for going a masani another time. For 10 years, I'm not the team. Okay, Osako Noah. Wangia ne gimoro beniti ma no lieko kamatin. Twangia ne uru gi chendo matayo piny. Institutions moketi kata mese mag bede migepe mopogore opogore mochung' ne kidienje mopogore opogore sectors mopogore opogore machiko miyo ting' teko mar dhiro piny. Kuom ranyisi en nolieko TSC, ni lieko National Police Service, kata NPS, sani bentiere National Police Service Commission, ma bende en commission mabiro ng'iyo tije kaka ndiko pisa mag obila. Iparo ni kade nyalo bet ni samoro ng'ikruok osebet e mise mag bede migepe miluongo ni institutions gi. Mamiyo koro jatend piny nyalo kawo okang' mar wacho ni koro adwa deal gi jogi kian nikech an ema an gi mandate mar piny mondo mi anyis ne wanyalo tiyo kendo wanyalo rie gigi. Dipo ni institutions mago fail koso nitiere deliberate gimiwacho ni chuny mar ng'ato wuoka ni an gigi koro adwa ni mondo an ema mondo anera ni atiyo koro awera gi moko ka jogo koro thogi an ema tiyo. But if I want to praise the president, I would say that what you're saying is correct. But I don't want to praise the president. I want him to face the truth. The truth is we have a big problem in this country. Problem on the country ni and institutions must be allowed to work, and if they don't work, somebody must be held accountable. You are a meta band marine kwara mugajuang. Kwara mugajuang. Kermar pini. Okada wachuni, okada pake. Ngato kipako, iko ni kipako, julo iko ni kipaka ngo? Janyo kongo to bro medo. Bas, bro kata mit kongo. Otio maber. To mondo miyo med tio maber nyaka wameti mango, wamed sende. Kwadwa ni mondo timo maber, kik wakone ni mondo kore en mobed president, en mobed TSC coordinator, en mobed mar police, en mobed kiango uluongo jino go tete kama. Jok mok ti kuom jokum jomok sayierego. Otim nade? Oluo fut kazi. Bwana ni nyalo tiyo tijego. Koso kinyal. He can. Ambe nyalo tiyo tijego, no Ochola nyalo tiyo tijego. Omiyo ng'at mok teach president ukete kando regardless of katija order, it doesn't matter. Sane wane broad base anaja ODM, I'd be ready ka president luongania bikao kaka neno kaka thare. I'd be ready because this is our country. Mapinywa to gimoko adware nia en president achiel no kodi nindo bedo nia in president achiel no in accountant kataka in kambi in accountant to in receptionist to in production manager to in a marketing manager to, it can't mano ok nyalo timore kamano. President nyaka yie ni koro sam oyier jomoko moparo ne nyatimango nyalo konye timo agenda mare without being ni gin jok moko ma political jok moko moyie mano yie moko se yiere jogo to jogo mondo konye timo obed thuolo mar riembo ng'at ma ng'ato mok nyalo timo gimone mondo obed no nyalo nindo mayom. President Ruto onego bed nyalo nindo mayom ma piny rune koko paro ni akacha kethore kamo paro ni kethore no oriemb jogo oketwa. You don't know, but opinion bad me geti okente gi kose gebelo interfered with. Chimano pesa cha muma tarika paga digu maro chiko 2022.
no wacho ni odwa golo ingine chon ne ni police force to police force no loke constitution manyien mobedo police service tok mano gima je timore ni police service ni niche bedo controlled Garambe House menso ni ani national IG kata ngama duong mar police jatend maduong miluongo ni IG niche samoro idwaro kodwa pesa to bedo sign the state house Garambe House and all that so niso ni nchoge gi nicho kuchung kende gidhulumo chomoyo sani president no sign menso ni sani kata gimoro timo police to ngama is responsible and the IG niso no omiya independence omiya thuolo ne mar tich menso ni police nyalo IG nyalo chiwo kinyo timo meetings mag police otimo everything okoko consult anybody so TSC be the same and all these independent bodies ilu with independent bodies kawuno wan IBC the same and mani problem en ya ni karasani ka chief madala okacha odhi okawo pesa lo kuom ngato bar lo ingenjo pinyo teni jogi rutogi sirikal ruto ni mibadhe nitie mano chief madala sadi ka police ma traffic okawo pesa kata ka ngato enyore ndara ingeni blames ok dhi ne police ruto ni sirikal ni mibadhe opong so hizo ni ngama duong kacha ma blames gi kuom so kadi poni president nyalo bedo ingeni president machon ne ginyo madongo magi ni bedo office wan rais ingeni nya bedo kani anan kara nya bedo kani an director to samo ngato no sechodo ya maka bango timo interview to gigiteo simukti so a boss president boss ne gin jopi okay so owuok oko mondo wach ni kadi poni mondo ka president within this 3 years actually unge constituency mopoko dhie Kenya kose wuoth mondo ngeni to problem ni obedo nade to problem ni obedo nade to problem ni obedo nade then nyasaye beno konyo wan gi president matin mabegi makech gi oko bil ada penjo Osako yes ka president dwa bedo ne kila kitu miwacho kamana ni chiemo ni chumbi onge med chumbi energy ko no timo kila kitu kamana kare koro wayiero jogi na follow up the ada penji pokatiko penjo yes wayiero jogi nango jok mwayiero mondo because this is representative democracy yes ma president and at the head donge yes jok mwayiero gi mondo represent wayiero nango ka wami pod iluongo wa mondo wadwa winj views why do we elect what is the tenene yiero tiene nango kare ile no gimatimore wacho yiero mar the sectors ko so yiero mar jotelo because awacho yiero nikech gimo democracy en niya wate gik modwaro pogore gik moparo bopogore awinji koro lengaling gimo dwaro pogore gimo pogore wayiero jok moko mondo dhi ochung ne wa mondo gik moko koro gin gibedo ground to wagone giko koko to gidhi giwacho ni jowa dwaro kama to ka president okawo gini makore ne oromo gi joge kama ato koro tija en ang'o no sasa any department ma sirikal fail you blame the head of the department you blame president sane kata kadi poni ngato kata kadi watu wa blame MP wa kagi moro fail kata ka CDF fail wa blame MP CDF ko kayudo ko CDF happen CDF kanya tino ko yudo gine school fees kanya tino ko yudo school fees I blame na gimati more kata sane governor ko se bi pesa to ko poko golo pesa to bulu wacho ni ruto poko mige pesa blame ko so dongi gite more lier so the problem ni ya mwalimu president of team gi mora as a president en mano mie na first matel mejo ke right and kanya sai oyiero nyalo wuotho odhi ka bonyo nikech kata dala ose bire by the way ko nyalo wuotho no launch project ma orado gi jonjo owinjo ETG gik ma dhano wacho apa ni mano is the best kata insani ka in mujumbe ma Bay town kacha okanya expect ni Nairobi come Monday to Thursday then kido kibedo CDF sometimes it is good mundu wacho ni kauna loso bura gi joma Bay town ward bia ne urana no office nyakibedi gi coordinators kaka MP imago words yes anka bedo mbunge mar Mabetan constituency bedo mbunge mar Mabetan constituency and I would like to say this ka bedo MP mar Mabetan constituency I know I'm an MP and I have a mandate from my people mondadhi it president akone president magi majowa paro okaparo nego benia ane manyalo golo joka kocha uma be eka kinyalo winjo itoko kibedo kod piny mi ana won as MP abro bedo kod joma be piny takone uma be abro wujo joma be to president okay an MP and of the whole country Osako gini obuduoge gini mwalimu wacho ni ani president MP president so okonyal ingeni ni wacho jimbo kinemsi ke temsi brado ge within the village so gimata mo chen it is not bad okay nga moyer
rado winjo Aya. jok mo ni yiero. An kaka sawa. MP anyalo kawo ji kaka MP takone kawuono Aya. mondo Aya. odum gi rais. Erokamano Okoth ko wuri Nyasago wacho ni oredek mo mosna uro Osako Junior kachiel kod japuonj amor ahinya twak odhi maber makamu oda sere ugunja bende wacho ni bati mosna Osako wacho current issues kachiel kod mago bende kaso iluongo ni Dickens Bakwero Babatoni bende nitiere kodwa wacho ni omor ahinya gi twak kata kamano wacho ni sirikal koro kik owere gi weche mag expenditure mang'eny sirikal kasto nitiere osiepa ma bende wuod iluongo ni Homecoming Furnitures Nyamasaria bende kono moso wayo makare kendo neno wayo makare machiegni akwara mogi twak mabiro kendo chieng' Jumapil rwaki chon nikech obiro bedo maliet moingo kata mana ma omiyo kamoro ma intie erokamano kuom yiero Ramogi TV nyinge George Batilo Chal Osako Junior kachiel kod japuonj noa Ochola oriti masani. Famili mar mosenindo Nation Wamiri Moi lando lal mar mama Sylvia Akinyi